dhi nyime gi weche mag somo. Watemane. E wach malite ni jopuonjre adek mari kuom gi jo klas adek to machielo ja klas 2 owito ngimagi bang' seche 2 mopogore opogore mag pi e kaunti ma Homa Bay. Kaka jafwambo marwa mar kaunti no Ali Abich lero, jopuonjre 2 ne owito ngimagi e aora Obambo mayudore kar chieng' od bura ma Homa Bay town. Kamachielo to nyang' ne omako molalgo e aora Makuja e kar chieng' od bura ma Ndhiwa. E dala Samuel Joma manitie gweng' malieta Kabunde e kar chund bura ma Homa Bay town, rumbi mar lit gi kuyo okwako chuny familia kod anyuola mar Paul Joma, japuonjre ma jagini otieko mane somo e klas 3 e skul primar malieta Kabunde mane owito ngimane e aora Obambo odhiambo manyoro. Min japuonjre no Hilda Joma lero ni nyathine no ne oriembe skul e pesa moro mane idwaro, ema bang' kane oseriembe to ne odhi go abal e aora no. Kapok ne ochopo dalagi, gino mano kelo thone. Nyathino wuok ot saa 12 okinyi kadhi skul koting'o pesa modhi chulo. Taduogo ayudo wach gimoro saa 3 madhi romo 4 ni nyathina otho e pi. Kama ne otho e pi, distance mar skul gi gino ne bor, ma gima notere mwalo kono ok ang'eyo maber. Pesa midwaro e skul idwaro 1,040. Tie nyawadgi ma gidhi godo skul. Nyawadgi ni skul mane mbo mochiewo gokinyi mochiewa gokinyi ma arwakogi ma giwuok gi nyawadgi ni ji 2. To nyawadgi no to yudore skul ma kata bag ne pok aneno nyaka sani. Bag nyathina mothoni pok aneno nyaka sama wawuoyo kodini. Lit kod kuyo achiel no bende okwako dala gi Peter Ochieng, jahigni 10 ma bende nitie klas 3 e skul achiel no ma bende ne owito ngimane e aora no. Ka wuon mare bende wacho ni en bende oriembe mondo om pesa mane dwaro e skul. Ringre nyithindo 2 go eko ni ogole kar masira no ka pisas ma uke migawo mar somo manotimo limbe e skundo no ne okone gidhi nyime gi timo nonro matut mar ng'eyo gima nokelo masira no. Kane gik nyoro an nyathi odhi skul. Kodhi skul owadgi machielo no riembi mobiro machaka miyo siling 200 ma ja grade 8. Apenje ni to Peter gini kawuono ok oriembi, to kona ni gine moriembgi. Kaling dakika matin e wan dala ka wate kaka nyithindo ago nothogo. Wan wapoka nduru ywak ni nyithindo tho Obambo. To nobor kodwa kabisa kata nyithindo kopok na dhi Obambo. Koran ni kachiel koda pisas go eko mawuok e migawo ma ochuno rito le mag bunge okinyi ma kawuono ne ochako chenro mar manyo ringre japuonjre no. Kaka onda ni mondo kora dia puda lota dia pidhi. Nami maka nyathi machielo ywak. Tapenjo ni kare manyo thiro go makoka ora ni ang'o timore aora ka. Koro ka wuok e ng'wech ni adhi tachopo. To ayudo ka nyathi koro osediro loka cha. Koro ting'o nyathi dichiel to nyathi oting'o bade ne e. Koro be seche go kaka na nyako nyathi ne onge. Koro ka chaka te mateka chaka ringa chaka dhie kona cha. Ti ochako por. Ti ochako biro malo. Koro seche go nyathi opor ka ngut nyathi oleng'ore ne e. Koro kang'e ni kanto no senege. Koro ka chaka biro bieg kona kotieno kogendo. Adhi kanyo athi ochako por. Koro nyathi opor ka wiye koro chomo piny tiende ong'iyo polo. Koro achako bira koro kwa gike kona ma piny kuchocho. Tiyo chako por kanyo. Koro no kijana molo kacha koni yawa kikonya kana nya konyo ne onge. Koro nyaka giesa ni jodalawa. Konya uru kaka denga gol nyathina ni e pi. Andoga yika me bus dot kene. Jodalwan kenda kakinena ni. Jogweng' ywago pek magin go kalure kod monj makinde ka kinde manyang'o osebedo katimo gi aora Kuja kane gikwayo migepe mag piny owacho mondo manye kaka inyalo kony gi pi machiegni alwora no matieko monj manyang' timo gi aora no. Duk okonywa wayude kaka wanyalo konyo area mar Manyuru ma bende odak machiegni koda ora mondo giyude kaka inyalo yudnegi kaka giyudo pi mopogore gi dhi tuombo e dho aora ma bende osebedo kawito jowa mang'eny nikech e kind higni 2 koro sani jowa 2 ma koro wasewite dho pigni. Kwa kunyo pi mondo kik wadhi Kuja to warado gi chumbi makar tedo chiemo ituon chumbi to already chumbi osetuonore momorore. Koro chuno ne nyaka wadhi mana Kuja waom pi. Sama waomo pi warado gi le me pigi kendo gisandowa ok kata nyang' kende nyaka repe bende ng'eny pi ka. Kata nyoro sama ne oseneko sama ne ji ochako luwo kaka ne nyang' dhi rawe manogolo ji e pi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.